Kaotenre kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori ochako chenro mar golo remo mar konyo e tieko nok mar remo ma osebedo kanenre e kaunti ma Migori kinde ka kinde. Riwruok mar Rotary Club kaotenre kod migawo mar thieth ma Migori wuotho e skunde mag sekondari kod kuonde tiegruok mar wuoyo kod jopuonjre mondo mi ogol rem. Ripot mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni dwe ka dwe jotuo dwaro remo maromo 1,200 kata kamano lita. Kata kamano remo ma ginyalo yudo romo e kind lita 800 kod 1,000, gino manyiso ni nitiere mantiere. Jatend riwruok mar Rotary Club e kaunti ya Migori Peter Gwengi wacho ni gigeto choko remo maromo lita 14,000 manyalo konyo migawo mar thieth e kaunti ma Migori kuom higa achiel. Mano maremo maber, moloyo ka wuoyo kod ji oko nikech seche moko jomadongo oluoro golo remo. To kidhi college kata skul tineno ka jowa rowere kotindogi gin kod haja mar golo remo kendo wuoyo kodgi yot nikech ging'eyo ni onego bed ni gikonyo jogi mantie ma dwaro remo. King'iyo sani kata king'iyo Kenya ka sani, maandamano mane otimore ni, nitie nyithindo matindo mahinyore to ka gidhi osiptal to samoro ka ginwang' remo. Koro wageno ni remo ma wanwang'o kaluwore kod drive matimo sani ni biro konyo jogo machal kamano man gi ute mag thieth madwaro remo. Koro akwaya jokanyanam ni watim uru gini, wapog ne ji rembwa, kik wang'i dendwa kendwa to wang'i nyaka dend jok moko makale midekre.